Opakuru Yesu. Opakuru Yesu kendo. An kachung' ka iluonga ni Emily Obuya, anya karachuonyo, Kindu Bay. Da gombo ni mondo awuoye wach Phenny, to aneno ka sa orumo. Phenny ok ang'eyo mang'eny. To muda mang'eye go wabedo kendo wawacho mathoth. To gimomiyo chuna ni nyaka wuo, sama ne Phenny tho, Phenny notho e Lweta. Kendo notho komako Lweta. Kong'is oluonga ni merwa kik iweya tho. Phenny notho kok dwa tho. Merwa kik iweya tho. Emily asayi konya. Atho. To nong'isa weche ariyo motegno. Koywago Steve. To ywago Minachi. Ong'isa ni Emily asayi konya mondo akony Minachi. Pok atieko project manyicha chako ne Minachi. Phenny nowacho na weche. To chieng' mane koro chopo ni Phenny thoni, noyudo ka wantiere osuptal gi jower. Agono ureko mana ahinya jower. I really salute you people. Jower nobedo kodwa nyaka dakika mogik. Noluonga, no dhie visiting sa abiriyo. To ka wuok machopo kamachielo department machielo tigochona ni idwara e osuptal kendo. To naringo matek ting'isa nadhi taluonga ambulance mondo ter Phenny e ICU. Mano ne en sa 8 madhi 9. Awuok tatieko 30 minutes tiluonga ni dwaro Phenny mondo ringo tere e ICU. Koro ka chopo tapenjo nurse in charge, watimo nang'o? ICU mama Malusi nopong'. Achako manyo ICU, ago sim Kenyatta, ICU opong'. Ago sim St. Francis, osuptende mana paro ni nyalo bedo gi ICU mane nyalo konyo ngima Phenny. ICU nopong'. Sama koro nwayudo ICU, nen gotieno koro. Wayudo ICU to seche ma ICU ok en nono, nyakugol deposit ni dwaro 150,000 na paro. To 100 no seche mani ok nwanyal manage raise within 30 minutes mondo wakony ngima Phenny. Wabedo gi nyaro nyango gi team ne nyaka sa 6 otieno. Kato giwuok giwewa. Nadong gi min Phenny gi chuor Alice. Alice kamora mora ma intiere chung' malo mondo ifwane chokruok. Alice, akwayo ni mondo uyiena kwa Alice obibutaka. Alice otemo monyalo ne nyamingi. Alice ibro yudo osuptal obed sa 4, obed sa 5, obed sa 6. Emily asabiro to Phenny ne poko chiemo. Otamore chiemo Emily bikonya. Nanyalo rwako Alice asaya e osuptal samodwaro. To Alice donjo. Iyudo ka Phenny nosanjaore. Alice ne nyalo luoko Phenny. Sasa miluongo Alice ne available. Agoni erokamano mang'eny nyamino. Ibed gi chuny ma in go no. Alice otimo matek kendo Phenny kamoninde nesiko kakoni Alice chodha kama. Kendo kodeo. Nong'isa wach moro kuomi abro ng'isi bang'e. Phenny seche makoro wadong sa 6 no, wadong gi min Phenny gi jaod Alice. Chieng'no Alice ne onge. Mano koro sa 7. Wasamua nang'eni koro Phenny ok watere ICU nikech nyaro nyango gi neno koni we uru watem ka piny ruto ane gima wabro timo mondo tere ICU. Koro pod athago dakteche wetega ni mondo ICU. To kadok e iye kacha to Phenny omoke Lweta. To ng'isa ni merwa atho. Tiweya watho kama nang'o kendo maka matek to nomaki korido kabisa mogolo oxygen e dhoge. Ong'isa ni koso kiwinja. Tang'ise ni Phenny atemo. Mtoka ima poko chopo. Tong'isa no siepa kata ka mtoka ima onge pesa maonge. Ka upindna mar M-Pesa an gi pesa simka. Ka upindna mondi umedi ulong mtoka mondo tera ICU miwachono. Asai kikiwe atho. Mane gima litna. Phenny otho ka ywak na tok na nyal konye nikech nen gima nosasingi. Kendo nen seche ge nosechopo kendo tho kowuoyo. Tang'ise ni we mtoka achallenge we mtoka osechopo. Adhi omo mtoka. Twagolo Minachi wang'ise ni mondo dhi oywe. Tambe akora dhi. Kaka chope odani ticha kigona simu ni reti. Phenny Dwari to dwaro anashinda kiuliza mamachi. Tachope osuptal. Mano koro sa 9 otieno. Ka chopo ta Phenny ong'iyang'ia ni ito loko wang'e. To ng'isa ni osiepa adhi. Tang'ise ni osiepa saduogo. To Minachi ni kanye. Tangi wuonde ni Minachi ni oko ka. Luong na Minachi adwa wuoyogo. Tawuok ago step oke dhot. Taluongo soja. Nikech nogidwaga ji mang'eny ka donjo osuptal gotieno. To soja ng'isa ni oseluongi mang'eny timo maber mar biro. Koro sama wachung' ma pod owuoyo gi soja e dhod ward kama. Twapo ka Achio chung' e ng'eya. Achio lor nyaka e kitanda sama koro dwa tho mowuotho. Ogolo oxygen e dhoge.
mochung' malo wuotho kakae nyaka mbele kacha. To apenje ni dhi kanye? Ni an ok adwa tho e kitanda ni Emily. Ok atang'isi ng'ama ong'isi ni tho, ni an atho. Ta luongo nurses to wabiro wapime. Kwa pime, to ayudo ka pulse rate mare ni piny kabisa. An nayuaga chi kapod ngima. Kaka nayudo ka pulse ne koro goyo ochopo nyaka 46. Awinjo ka remo maka, aneno na chi koro dhi. Nawuok oko. Ma nase mudugo luonga itemo gi oxygen itemo ang'o ok nonyalore. Jowadu, joma wuoyo mawacho mang'eny weuru wacho mang'eny. Tho en tho. To tho lit. To ng'ata malando rumors mar tho mano negachi. Kod gombo ng'eyo gimo negachi to manya mondo apimne an gi results te. Nitie nyaka test mano timna chi mano kong'eyo, tho kok ong'eyo ni ne en gi kansa. Nokawachone. Koro rumors were urugo. Mane gima nyalo kwayo ng'ama nigi wach obi kata mama Lucy bro miye result magachi. To mogik seche makora chi ka duogo chien tayudo ka chi koro samiyo dhoge to miyo wang'e. Nafwenyo na chi otho. Kata ng'iso mama gi notama kata gocho ne ng'ata notama. Alice nyaminwa ne momi aluonge. Gine mana gocho ne gi mokwongo ge osuptal. Ni biuru waringo watera achi e ICU kare achi osatho. Adaer mar mondo mi agono sep na oriti nekech anto na yuage kapod ngima. No miyo na wacho na gonye okanyal mon kendo. Yena uru mondo aume agone oriti. Alice. Afuayo no kendo. Achio ninda gi kwe mana nosechanore. Thank you. Umeura umakoro. Agone kanisa erokamano. Kendo ok adwa nakadh kanyo. Jower agonu erokamano kuom pek ma umbe no kawo. Kendo adwa ni mondo awachnu jower ni nitie weche moko ma kiwinjo to kiwuoye. Inono background mare. Ting'iyo tikadho kolwenda manie tok koti. Udwa ahinya nikech aneno ka you are mature enough. To konego duok ng'at ma ok ung'e ni en one of the family members. Utimo makosa kuom mano, Nyasaye mondo ng'wonu. Macha ne ng'ama kadho, min achieng' pok owuoyo, chuor achieng' ok owuoyo, the entire family ok owuoyo. Uduoko nyaka yamo. Awenu jolweny. Yiena uru mondo awachi ni kaka ji nokawo department ka department, kanisa be nokawo department mare, to jowadwa ma street to street ministry, gospel outreach kotelnegi gi jatich Nyasaye Elkana. Sanduku muneno kani ok en bao mong'iew kibuye ma siling 5. It worth 50,000 Kenya shillings. Adwa nagone jo street to street manyo supportwa with the 20,000 Kenya shillings mondo kaka kanisa wachop e sanduku mara 50,000. Tiene kanisa nyo dish out 30,000 Kenya shillings. Amen. Kanisa beko itamuri pamone. King'iyo Phenny kayweyo mos orwako law ok mitumba mosiem gi luth. Iko jatich Nyasaye gi gik mowinjorego makare gi law ma siling 15,000. Amen. Jo street to street giwer izodindo. Giwero wer moro ka modonje chunji kabisa. To kata ka gidhi Nyasaye mondo gwedhgi, nye gikonyowa gi siling 5,000. Kanisa ogolo siling 7,000. 8,000 to kanisa ogolo 7,000 mondo pesa law ochop siling 15,000. Dong gitiyo. Dong kanisa tiyo. Amen. Giweche modong ma wan be wan go ka muchari bill nyocha en 16,600 ma kanisa ochulo bindi. Okorifuana kama. Atieko kanyo. Ok adwa nadhi mabor ahinya. Adwa narwak wach Nyasaye donge. Nang'isi ni kanisa lony, Roho Maler ema tawala. Adwa narwak wach Nyasaye kapok akela rambe, weche modong obede tok wach Nyasaye. Gona amen. Umuga machuor Phenny ni adwa nobed kaloko pache, ong'ina gi koni nikech wadwa yalo ka wang'i jateko. Loka komini, winjo ka ng'ato mi nying ni wuon lori. Nying ne madwa rucho sani adwa rwaki pastor. Ang'eyo gi teko mobiro dala nika nyaka waloki pastor anda koro ni kanisa donka on behalf of Phenny Oyugi machiegi.
Yesu polo mor ka ng'ama kare otho, to kun ka joricho emotimore nade. Owadwa moro nopenjo wach moro ka ane maduoko wechegi. Nang'o miyo joma ber e famili gi ema tho, to gin gidong'. Ng'ama ber Nyasaye ok othagre go donge. Okawo chon mondo kik donje weche manono. To in mineni dong' ni ija makosa, ija richo, onego wari. Awacho ne jal mano wuocha kene ne muga marom koda ni. Ini wari tikawo microphone ichako wer. Nyasaye waro joma beyo kagolo kuom joma richo. Yie na uru Roy Wayu. Adwa rwako lum gi kefa koga. Mondo kelnwa wenda ariyo tarwako bishop mondo yalo wach Nyasaye. Oluma malo koga. Wan wating'o Yesu gunde mwadwa uso. Weche manono mananses ok wadonjega. Yesu wapongo ka full. Mang'ama ang'oero kawo piero gunia maka Yesu kaw. Ng'amoero kawo wiyo gunia botim nade. Iririt go dalani. Nyasaye mondo gwedhi jower. Backup ne kefa go lum. Mondo weche chop kare kaka ng'wono ma Nyasaye nitie. E nying Yesu Kristo.